Saka ngato penjre ni gini ero sechope parliament koro chomo kamiterie e od bura kata parliament. To kane bang' yiero gima no opongo waneno ka moko kuom jotendwa ne ng'ada ura dhi kocha. To ne wacho ni nitie kaka lwedo no mosore mano omiyo jomoko ng'ada ura dhi kocha. Gini tere e od bura. Be nitiere tiende tero gini e od bura. Waseng'eyo ni kweth mar Azimio la Umoja Wan Kenya Alliance to onge gi kwan manyalo kalo go gimoro be ok ginyal tamore. Gini chal ka gima koro piny owacho tere atera iluongo ni formality purposes. Tere atera mo mar oking'e ni awawuoye chik mane kaka hen nyaka tere kacha. Koro kata Azimio ni mne gi ji ariyo to gibe nyaka giwuoye wachni. Koro kata joka nitie gi ji 200 itere atera. To iwacho wach siasa kidogo. Joma riche mogik kata joma riambe mogik gin wabunge mwayierogi. Lydia ibro yudo ni mbunge itere kendo promise ni wabro timo kama. Opmi singo moko to keto ni geno mbele. Tai kisetere kucha to kochopo kucha to chikre immediately en kendo koro en kucha. Tabro wacho ni onge ng'ama ok ohero chiemo. To chiemo ng'ano man gi chiemo en sirikal. Koro ibro yudo ni piny kucha samoro ng'ato otiyo gi pesa mang'eny ma tok siasa yier to yiere lakini jogo weka en nono. To wakwand ni to koro higni 5 gi ere kaka adwa yudo pesa na manya tiyo kuom japiny. To owacho ni one of the ways korwa koni waonge migepe manyalo miyo ohala. Jogi timo ohala gi sirikal. Ok rach gin wa Kenya. Okay? To koro ng'ato ng'eni adwa timo ohala gi sirikal. Inibro timo ohala gi ng'ama pingi. Ibro kalo tidok kocha. Kisebet kocha kitimri nade itimo ohala. Denyo be nitie. Pesa gi orumo kacha. Mato kochopo kacha to denyo. En koro kosa denyo to nana ni sirikal owacho ni koro nitie bill mabire parliament. Gidwaro numbers. Numbers gi ng'e kaka timogi inyiewogi. Idhi nyiewogi. Pesa oketho piny to kochakre sani. Ochakre Bible. Dongo chakre muma. Yesu nondhogo nikech ang'o? Mana pesa ni zakayo. Kae to bende ntiere oganda penjo to be wanyalo keto geno kuom jod bura mar reso wae weche machal kod man. Kise ma bende neno kidhi medo suru kato bedare kinang'op nyaka Kisumu. Are Turkana nyaka Mombasa. Ji dhi go agoya usuru maromre. Bende ntiere kato bedo ni ntiere kon ma ntiere mar siasa. Wanyalo keto geno kuom jod bura mar neno ni giyawe wang'e mondo ging'e matut moya wach mar siasa ging'e gima dhinyo japiny. Wanya keto geno kuom jo siasa mar reso wae weche machal kod mali. Iyudo ka parliament nigi committees machano chenro mag planning, budgeting. Okay? Committee ni gini dhidhire stage 3 mar bill ni iyudo ka gini itere committee. Around itere committee stage 2 to stage 3 kore iyudo ka amendments itimo nade? Itimo gik maricho jo committee golo. Koro kata bed mana Azimio. Kata bed mana mrengo mane. Gin gi members mag gi ang'owa e committee. Pek mar wach chakre gi e committee ka. Gima rach igolo oko, gima ber iweyo. To ka gima rach igolo oko, onego bed ni jo siasa kata mana duond buche mantie kucha, kata coalitions man kacha ng'eni jowa mage man kacha. To gibend gikwong gibede gi kikao mar gi moro to giwacho ni gini wanene kama kaka members mar committee cha. Koro udhi handle nang'o kuchopi committee ka bilu chopi committee kacha. Haya ka gidhi e committee giwacho no ke ka gika ugoloko. Gini rashina nikech gimomiya wacho ni kanyo nikech parliament to ka osebire number 1 opposition onge numbers. Nikech opposition to sani side gi japiny giwacho ni japiny ok onego bedni ijugo suru machalo kamano. Tena ne mano duondgi magin go sani, te duondgi bende magidwa dhi gi od bura. Lakini kucha numbers onge. Koro ananeno ni sani gitemare ridre gi kar committee kacha. To gichiw pachgi. To ka maricho ka osegolo. Koro kata ko biro to biro ka ntie parts mosegolo oko. Lakini kadwoko japiny geno wato onge kuom ja siasa. Nitie maka wacho jo siasa duto nigi richo. Nitie mabeyo marili giparo hinyruok mar japiny. Kendo ginyalo chungi japiny. To bende ok inyal nyiewogi. Koro kwan gi lakini gitin.
koro ginyalo to midhi nyiew to ng'eny. Koro duoko japiny na en ni gini to kobiro e parliament ka kobiro no e ka kibiro tere. To japiny kaka koko piny kucha